Kanisa mar Anglican koro chiwo kony mar chiemo ne skund sekondar mar Iate kaunti ma Baringo madhi konyo skundno dhi nyime gi chenro mage nyaka giko mar tam. Ma timore kinde mane ichano lor skundno kaluwore gi nok mar chiemo kirango gi kwan maduong' ma jopuonjre mathoth giwuok e skunde ma joot mag ji mamonjo dar e miechgi kendo jonyuol gi onge kod yuto. Jata chenro e kanisa ma ACK bade ma Baringo Gladys Mung'are wacho ni gichiwo kony mondo jopuonjre oyud yot ka gidhi nyime gi somo kendo gikwayo riwruoge mopogore opogore pacho ka mondo chiw kony moloyo to jogo manigi chandruok mar dang'ni ma paro. We still need some food. We still need to be supported so that we are able to retain these students in school. So now that the ACK has come in to assist us as a church organization, we are very grateful. The schools here, majority of the students who are in these schools, their families were displaced. So these are children who are coming to school, first of all, to seek shelter. And also, when they come to school, they know that there's food and also security. So now we've found that instead of going now to give the little that we have to households, it would be better to be given to the schools. Tumekuja Ngaratuko na tumekuja sasa Yatia ili tuweze kuwapa chakula kidogo, vitu ya kulalia kama mattresses na maplangeti, mafuta, mahindi, marakwe na pia kuwapa wasichana sanitary towels na masabuni kwa wote.